Daktari ang'eyo ni sekta mar thieth en sekta malach kendo samoro wa thoro nyaka yudo kony koa e pinje maoko kuom thuolo malach. Nyalo paro kinde mane nitiere nok mag yedhe moko e pacho ka ne yudo ka nochuno mondo ne lit nikech ne ok wanyal yudo koa e pinje maoko. Ndalo ukoloni jarachar nobiro to ousonwa puonj moro ni gige jo Afrika ne richo. Jok moko ma bende pok oyie kata kuom Nyasaye nyaka kawuono pod wacho ne gikelnwa Nyasach jorachere ka gin ne ging'eyo Nyasaye mane gilamo e got. Bende nitiere paro mopogore opogore kotenre kod yedhe. Nyalo yudo ni magi yedhe manitiyo godo chon, kata kamano ere kaka tiyo machiegni gi World Health Organization mang'iyo ne gin bende giwinjore tich mudwa timo ni bende usego kodgi mbaka to nyaka gipuodhe koso wanyama na tiyo kodgi kaka oganda jo Kenya kendwa mondo mi thieth odhi mbele. Penjo maber kabisa. World Health Organization or WHO en institution, en joma ng'iyo yien machiedho kod chieth bende. Chieth kod yien opogore matin, chieth opogore, yien be opogore, to ging'iyo gigi te. To WHO thibitisha wacho ni yien mag nyaluo gin yien mabeyo, ma kolose yo makare to nyalo chiedho mana kaka moko gi be chiedho. Koro WHO gin kod gimiluongo ni yo ma gidwaro mondo yien gi olosgi. Yani kata research watimo go guidelines mag WHO manyisowa kaka onego bed ni wang'iyo research yien gi e research marwa mondo obedi yien ma inyalo yiego pinje duto mondo oti ka chiedho dhano. Gima iwacho kendo maber ahinya en ni yien gi gin yien mane chietho chakre chon. Ma kata kinde mane jo wasunge or jarachar kane biro e pinywani ne giyudo kane wachiedhrega kendo yiendwa ne beyo, ne wan gi ngima maber, lakini kane gikelo yien margi, kane gibiro gi yiendgi to ne gitemo nyiso ni yiendgi beyo moingo marwa. Kendo kane gibiro kod Kristo to ne gitemo mondo koro gigeng' joma donje e kanisa kik ti gi yien gi ka giwuondogi ka ginyisogi ni gin yien ma satani manie iye. Koro nomiyo ji ne bedo gi paro ni yiendwa gin yien ma ok beyo, gin yien ma samoro itiyogo tin ja Nyasaye to koro Nyasaye nyalo weyi. Mano ne en mriasa, ok ne en adier. Wan joma timo research mag yien gi wang'eyo ni yien gi tiyo nikech research marwa bedo ka nyisowa ni yien gi gin yien ma tiyo kolose yo maber. Kendo kong'iye yo maber, kong'iye science maber, kendo ka otimne research malong'o ma ing'eyo gimicheko gi, yani kidwa cheko ka onyalo treat, onyalo chiedho, ting'e gimicheko no, to iyudo ka yien gi tiyo adier. The work gitiyo.